Iri Nyamori, nitie gima wadwa medo kar kanyo. To ka ni iri, gima idwa medo e wiye ka kae to ang' imule kar ka. Kinde mikawo gowi, nosing ni rot achiel ma nyaka din en mibadhi. Gigi duto kata ka odongore gi kata kel duto, to mibadhi nitiere ma omenda moko po nono kodonjo to ok chop kata e piny Kenya. Lal e diere ka kata kapok ochopo. Kata kochopo to ok ti kodgi e yo makare. Gimi paro machal nade kaka ja Kenya mogen, moketo geno kuom ber mawuok China sani. Wakia ni odhi dhi kanye kendo tok limbe ma China to masani ma China mabiro ma oting'o omenda ma kore lach ahinya mabiro ne oganda. Awacho kama, be mane ma adwa koni, onego wabed gi gima iluongo mokwongo ni debt management. Ka wantiere gi debt management, to olo gowi ok dhi chandowa. Then number two, nyaka wa practice ni pesa kokel kaka koro for example gowi mwakawo midwa ger go ndara, idwa los go SGR. Kokele purely for SGR, kik olal e mfuku mar ng'ato. Kolal e mfuku mar ng'ato, eka ibo yudo ka yore mwadwa dhi loso gi kata SGR midwa dhi lose ni, idhi time mashodi. Nikech kiparo 2013, nonego bed ni wabedo gi the first electric train. To kane Uhuru donjo, to gidhi giloko gikelo kia mana mar diesel moro manoseringo higni moko manosekalo. Onego bed ni pesa gi kwaolo gi, nwadwa gero go gini, to mano e mwatim. To kwatimo gi, to wadhi bedo gi proper channels mag chulo gowi ni. To adwa nyiso osiepa ni, kata owacho ni ok ogo ker, to awinje, nikech ka ker ni okawo pesa, magero go mana gik madhi korwa, to owacho ni pesa ni kokawe to ber, lakini chule is a problem. Adwa nyiso osiepa Ogada, ni gima nyaka ing'e, samwa wuoye ni debt miwinjo pod wachulo nyaka sani gi gin mag Super Thika Highway. Wan be wa jo Kenya. Wan be we aweya debt ma, gowi ma ker okawo sani midwa gernwa go ndara madhi Kaluo, tidwa ketnwa go SGR machopo Kaluo ni, weya joka bo konywa chulo kaka wan wakonyo gi chulo margi. Nikech machacha ne ok oger gi pesa gi. Noger mana gi pesawa mar jo Kenya. Emomiyo pod wachule nyaka kawuono. Koro adwa koni niya, wamed nyiso ker. Ker med kawo pesa gi mang'eny kabisa, kelnwa projects Nyanza kabisa, ikelnwa projects Western kabisa, ikelnwa project kamoro amora e Kenya mzima. Kata nyaka North Eastern. Kwayudo kata ni nyalo ger highway mawuok Nairobi nyaka North Eastern, ger. Mondo koro ka jo North Eastern chulo tax, to gichulo tax ka ging'eyo ni achule kadhi korwa taluwo yo highway, an gi duol, anyalo ringo direct. To ok mae, noketwa niya, wakonyo gi chulo mana madhi e Central ka. Koro adwa nakoni kama, gima onego wanyis joma winjowa sani machiegni gi ker, en ni pesa ne kik kwale. Otim tije kaka nyo bedo signed, kaka nyo bedo nobiro tiyo, ka en ndara to ger, ka en SGR to ger, to ka en factory, nikech aneno kaka nyo kelo nyaka pesa mag timo manufacturing. Adieri, onge piny manyalo dongore ka wan wa offer mana services. For economy to grow, nyaka wabed gi manufacturing sector. To ka wan gi manufacturing sector, to wadhi grow. And I want to tell you, samoro abet ga piny kenda ta evaluate gik ma Moi ne timo. Moi ayudo ka ne en president ma kata niwacho ni nokodhi school to noriek. Nong'eyo gimotimo. Diere Moi ne yudo ka manufacturing companies ne ng'eny. Kendo ng'ama nyo biro motieko manufacturing mokelo gik maricho richo e Kenya ka en mana ker mosenindo, mad Nyasaye ket chunye Kibaki. Moi, in fact anyalo wacho ni Moi ema nokwongo kelo gima iluongo ni CBC. In fact nodwaro ni ng'ato ka ng'ato tim tij lwedo. Ma dine bed ni Moi de miya miya support maber ni noti maber, dikoro Kenya ni mabor. To tij lwedo ni kwatime, taparo ni wadhi dongore. An gima adwaro Cleo ka wan ka. Governors wa manie Luo land onego kaw advantage gi ker gik ma ker dwa timogi. Onego gidog e drawing board to giwinjre ni wadwa loso Nyanza nadi. Ang'o ma kwatimo gi nderni mabiro gi SGR mabiro gi to wadhi revive economy mar Luo land Nyanza. Gimomiyo awache kama, ing'e ni kata kelnwa ndara ni Cleo koromo weekend kama to waringi kodi gi Subaru kwachimo dala, ing'e ni onge gima konyowa. To onego bed ni kwachopo gweng' tiyudo ka nyathi gweng' moro, factory moro oyaw e bathe kanyo machiegni, nyathi gweng' moro tiye. Sama nyathi gweng' ni tiyo, wabiro biro gi gima iluongo ni sacco mar Luoland. Wabo bedo gi sacco wa. To sama wabedo gi sacco wa ni, wawacho ni kidhi kawo loan to chim mana sacco ni. Sama waa e sacco no, wadhi keto bank wa. Koro magi e development monego bed ni leaders magwa mag Nyanza onego tim. To akwayo kama, ker omed kawo loan oger Kenya. Wabro chule. Erokamano.